imi weche manyien. Jodolo mawuok e riwruok kanise mar National Council of Churches of Kenya NCCK bade Manyanza koro kwedo okanga mar monj mano obila otimo kawuono e od jakom margi Bishop Ngire David Kodia e kadak ma Migosi e kaunti ma Kisumu. Jodolo dwaro mondo obila oyang maler gimomiyo ne giora apisas magi omanya jodolono kata obedo ni sechego ne onge e ode kendo anyuola ne ema ne nitiere. Giwacho ni monj ma okinyino okelo buok ne anyuola mar Bishop Kodia ni mar ok ging'eyo gimomiyo obila manye kata obedo ni en jalno ma inyalo gwel machopo e stesend obila ka en adier ni nitiere gima obila dwarene. Kendo ne giyawo drise ma gigolo nyaka rarind mag loro drise ka gielo katen mondo gine gima dhi mbele. Mama no pondo gi nyithinde e room machielo. Kendo nende ka oseponde room machielo ne gitemo to ne ok ginyalo. Bang'e kane ginano ka wadonjo ka achiel kod jo media to ne giwuok achiel kachiel kendo ne gidhiyo. Nyaka sani pod ok wang'eyo gimomiyo ne gimanyo Bishop ma en jakom NCCK e Nyanza, to wakwedo gi teko duto monj mar obila e kar dak mar Bishop. Wakwayo obila ni kalure gi chik ka nitie wach moro to ber ka gioro barua mar mak kata jo kisungu luongo ni warrant of arrest. En ywakwa kendo en kwayowa ni sirikal mondo non weche gi matut kendo kik wawinji kata mana odiochieng' ma kawuono ni. To ka dipo ni lure gi weche ma osebete pinywa mar Kenya ka ginyiswa ni ang'o ma askofu osetimo madimi or ne ji mondo bi omonje